Yoro kama na inya Daktari Agnes Awuor ibro pare yo machalo nade kachel koda ote mari mag lit Gikuyu. Adwa oro or mar lit Gikuyu kum family mar owadwa. My owadwa nikech ana game yala. Anya game. And token owadwa kende we worshiped in the same church. Yala St. Peter Clevers. Magoha kakunene no oken Magoha education kende. Magoha nen chuny ma wuoyi ma chunye ler. Kanisa mayala ma St. Peter's. Magoha no keto tiles te mantie kanisa no. Magoha en disciplined professor. To gima Magoha omiyago mor ni inyalo kama ji kian nyalo golo ng'at maduong'. Magoha noa Eastlands. Being from Eastlands did not make him a lesser human being. Oakuro, osomo, obiro, olosonwa education sector, manyocha wa mor, gima Magoha notimo. Koro, akwayo nyiluo manyuol kawuono kaka owadwa wacho. Dikoro dan gi ich to nyathino dachako owadwa Magoha. Nikech, at least ibedie gi nyathi makiluongo, to ji nyalo ng'iye kama history mar ng'at michake non tiere. Koro ago njo game duto, mos, my owadwa, professors make game duto, including my grandfather, Professor Washington Omondi. Magi joma nosomo gi Magoha gere. Mago duto agon gi mos Gikuyu. To amed puonjo nyithindwa mondo wabedie.